roho kete adundo kora monga juang wadhi mbele sani koro jonyuol kwano mana seche to jopuonjre manyien grade mar 10 donje skunde mag senior sikundego kod jonyuol nyiso ikruok ma oseketi. Ne wago tarubin ne skunde to kod kuonde nyieo marango chal mar ikruok. Cleophas Oluoch ne ni kuno. Odong' mana seche to jopuonjre mokwongo mag grade mar 10 donjo e sikunde mag senior secondar. Ikruok makagi kacha onenore sikunde kod kuonde mamoko ma jonyuol ochopo ka ginyiewo gige dhi sikul. Sikunde ni kod siso mar donjo e grade mar 10. Kendo waikore mar yudo nyithindo mabiro majoinwa manyien kowuok e junior school. Waseikore kendo ikruok marwa mag classrooms, ikruok magwa mag kuonde magibiro ninde osechopo yo makare kendo wan gi geno ni nyithindo gi biro warwako gi duto. Jonyuol matero nyithindo Kisumu Boys bende koro koni obed gi thuolo mano mar manyo uniforms kuonde mamoko. Weche mag uniform school ok nigi dwaro mar timo ohala gi janyuol moramora. School ok en kar ohala. Wamiyo gi thuolo mar nyiewo gi kuom jogo mauso gi e town kuondgi. E sikul Mama Seno e kaunti ma Kisumu, jalup japuonj maduong' leronwa chenro ma oketi mar neno ni girwako jopuonjre moa 800 e sikulno. Daher wacho ni kata waikore kamano to ok wanyal kosa achiel ariyo mar ng'ikruok. E dometric ma nyithindo dhi dak e kucha chande ok oromo ahinya, but walamo Nyasaye ni wabiro yudo pesa ma wanyalo mede godo matin. E kinde ma magi timore, achiedh nade pod nitiere ni nyaka sani giwacho ni gidhi kawo jopuonj mamoko mawuok e sikunde mamoko mag tiegruok mamalo. Jopuonj bende wan godo moromo, to mak mana ni nitiere subjects moko ma sani to puonj manyien iluongo ni learning areas ma waonge gi jopuonj. Wadhi tiyo mana gi jopuonj ma wan go ka ema opuonjnwa gi jopuonjego. Waburo layas, waburo tudore kata gi Kisumu National Polytechnic. E kaunti ma Nairobi, wamako wuoth kendo wadhi nyaka e chiro ma Uhuru Market mayudore apaya ma Jogo Road. Kae, warado gi jonyuol ma omako lwet nyithindgi ka chenro en mar nyiepo. En ikruok makende mar yepo ne grade mar 10 ka pek mar ngima kelo ywak makende. Piny tek, gik moko gi pandisa, lakini gimo nyalo timo onge. Koro nyaka wadhi mbele mondo nyithindo dhi sikul. Bei sasa ni vigumu, bei iko juu maradufu. Kwa mfano shati unaambiwa ni 850 shati moja. E chiro ma Uhuru Market, warado gi janyuol miluongo ni Chirchir. Nyathini oluongi e sikul moro e kaunti ma Nairobi. Olero ni onge lere e oboke ma oorne jopuonjre kowuok e sikunde mopogore. Unaambiwa tu school tie, lakini hujui ni kala gani. Kwa hivyo unazunguka na kuzunguka, unajaribu shule, huwezi pata hata moja wa kukuelezea. Kata odoko ni sikunde ya Okiny, jopuonjre mamoko pok ong'eyo ni gidhi kanye. Riwruok makedo ne weche somo mar elimu bora yango seyo magin godo ne sirkal kod migawo mar somo. Omiyo wawacho ni ng'eny nyithindo machopo 143 chal ka gima ok bi yudo sikunde mane gidwaro mondo mi otergieno. To kata sikunde magintiere go be chal ka gima gik miluongo ni pathways ka, yani njia margi mar somo, yorgi mar somo ka, chal ka gima ok gidhi yudo pathways mane gidwaro koluwore gi teko mar tim gi maber mar skul KJSEA. Jonyuol ne orito duoko ne giyudo. Sikunde nokete jopuonjre mopogore opogore. Kawuono odong' mana seche manok. Odiochienge bende osedhi kacha karumo. Ting' maduong' sani koren ma jonyuol mane ne giyudo uniform madwarore, buge madwarore madonjo sikunde mag grade mar 10 mano machakore odiochieng'no makiny. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.